Manochiwo kacha kata kane koko nitiere ne odhi nyime kendo wacho ni koro lore nyaka juma manyien. Cleopas, wan gi tabu mang'eny Kenya ka nikech kaluwore gi chik, chike mag political parties, to kendo kaluwore gi kaka nogo kura, jo Kenya duto ong'eyo jok ma majority. Ka bed ni Wetangula owachonwa ni UDA majority, to mana dwa believe, dwa wacho ni ero owere gi kweth mopogore opogore mag siasa, odonjo e kul wuon mar political party. Buche. To ka Wetangula nyalo biro to wachonwa ni jo Kenya Kwanza ema majority, to penjo ma wan go ni chik mane moluwo mochopo kama wacho ni jo Kenya Kwanza ema ng'eny e od bura? Ma wach momako dhowa nikech coalitions gi duto, coalition gi duto ne nigi agreements mane gindiko, mane giwinjre. Coalitions go duto ne nigi agreements mane gindiko kendo nigi jatend political parties. To wang'eyo bende ni ka bang' ka Ruto ne oseket kaka president, wang'e ni jomoko ne nitie nodumo wuok koni odhi koni. Penjo ma wan go, jok mane wacho ni giwuok e kweth mar Azimio go ba giduogo koni Kenya Kwanza, ne giluwo sheria kata keny karumo.